Wacho mar kaunti ya Migori ka okalo kuom migawo mar pur kod pith ochiwo chiemb rech ma nengone romo siling milion 2.8 kod nyithi rech maromo 90,000 ma okawo milion 1 ne jopith rech e kaunti ma Migori kiango ne gikawo okang' makama kaka yor ting'o malo pith mar rech e kaunti no ma Migori kaka George Juma leronwa. Nengo mamalo ma chiemb rech kaachiel kod nyithind rech osebedo ka kelo pek mokalo ne jopith rech e kaunti ma Migori. Moko kuom jogo mane odonjo e pith mar rech higni machon ne oseweyo pith mar rech nikech omenda malo madwarore e nyiewo chiemb rech kaachiel kod nyithind rech. Kina gharama sana, lakini uzuri ni kwamba tofauti na kwamba leo tumepeana chakula, tumepanga na tumewezesha wakulima wetu kutengeneza chakula chao hapa. Tumepeana mashini za kuweza kusiaga na kuchanganya chakula. Nyaka sani mana maromo jopith rech 1,700 ema sani pidho rech e kaunti ma Migori. Kwan ma iwacho ni koro osebedore e kinde mar higa achiel mokalo. Jatend migawono ma pith rech e kaunti ma Migori Lucas Musenda mane wuoyo e kinde mane ochiwo chiemb rech mane ongiro milion 2.8 kaachiel kod nyithind rech maromo 90,000 wacho ne gikawo okang' machal koda mae mar jolo jopith rech nikech nyaka sani bech chiemb rech kaachiel kod nyithind rech ni malo mokalo. Tuko na fingerlings 97,000 ambazo zimepeanwa leo zikienda kwa dams mbalimbali ambazo zimegharamia karibu shilingi milioni 1, Kenya shillings 1 million. Lakini pia ya pili ni kwamba tuko na chakula. Na chakula hiki kuna lorries 2 hapa worth 2.8 million shillings ambazo zinaenda kupewa wakulima mbalimbali katika kaunti ya Migori. Kwan mathoth mag rech ma ochiw ne jopith rechgi idhi kete yeunigo mane okuny e kaunti ni ma Migori higni mathoth mokalo. Yeunigi oketnegi committees babende dhi rango pith mag rechgo. And as the committee bro chuno nyaka bet transparency wa gim pesa mwayudo wa bro keto nyim alela wapogo downs man indi netimo mana nono dhuke mne mudhe. Koro government marwa no decide ni wadwa empower gi mondo gi make better use of those dams. Tend kaunti ma Migori wacho ne gidhi nyime kod keto kuondego ma inyalo kan rech mondo koro kik kethre ka irito chiro. Bang' ka ji ogolo rechgi, rech kethore zaidi masama tin rech osekethre go ji ne bedo gasara. Maendi gavana ong'iyo moneno no koni waketa ne cold storage ne jopith rech kochakore Hispania, Migori, Awendoka, nyaka Rongo. Wadhi keto smart kiosk man gi cold storage kanyo kae kama kuru ka ji ogolo rechgi kata golo mang'eny inyalo kelo kata en gi baraf gi yo manade marito rech ko rech okethre mapiyo. Afya kisani we can't take red meat. We depend on white meat. So wabro pidho rech mang'eny kendo wabro harvest rech kendo gima moro go ahinya ni the ministry mar fishery owacho ni kwa se harvest okwa rech ok bitow. Kwan mag rech ma igolo kowuok e degnigo ma ipidho rech kata fish ponds e kaunti ni ma Migori nyaka sani romo kilograms 19,500 kod 88 kaluwore kod lipot mogol kod migawo mare e kaunti ma Migori. Jopur e kaunti ma Migori koro jiwo mondo kodonji e pith mar rech. George Juma, Ramogi TV, Migori.